hata kodi ya nyumba irudi chini. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja Raila Odinga ne oyudore kama tek tok kweth mag jodolo mawuok e kar dak mar Westlands temo sunde mondo opuodh jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi ne dwaro mare mar bedo gavana ma Nairobi e yiero mar higa mar 2027. Ne en kwayo ma obiro ndalo 4 kende tok migosi Odinga siemo wang' josiasa ma Nyanza kuom bedo gi miluma mar telo kapok kinde yiero chopo. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Egiko odira mokalo kane olimo gwenge ma Siaya, Kisumu gi Homa Bay, migosi Odinga ne ohum nono gi josiasa makoro geto kombe mamoko mamalo mana higa achiel kende tok yiero maduong'. Ka okon ng'igie sani giket mahino margi e tiene jopiny. Kata kamano, kawuono e nyasi mane obagi gi kweth jokanisa mane jiwo dwaro mar Tim Wanyonyi mar bedo gavana ma Nairobi, Raila noyudore e kanyaklano ka bende jodologo ne jiwe mondo mi opuodhi Wanyonyi ne dhi laro komno e higa ma yiero ma 2027. Ne en romo ma Odinga ema noyuoro kaka wendo ma odhial. Huyu mheshimiwa Wanyonyi aweze kurekebisha mambo yaliyoharibika pale City Hall, na watoto wetu waweze kwenda shule, wamama wetu wafanye biashara yala anayofanya hapa Westland. Jodolo go mathoth giwuok e gwenge ma imbo mar Kenya to dak Nairobi kae noramo ni wang'ni Wanyonyi ema oromo bedo gavana ma Nairobi. E yiero mokalo Wanyonyi ne ochako dok manyo kom mar od bura ma Westlands tok riwruok mar Azimio ne ochopo e winjruok ni Polycarp ema fwadho bandera mar Azimio kokalo e otiko mar Jubilee. Ukituona hivi mheshimiwa Raila, sisi ni hatari sana. Hii ni makanisa karibu 100 iko hapa. Na tukiamua tuanze kampeni ya kufanya mtu akuwe governor, 2 days timu yako governor wa Nairobi. Na Honorable Tim is a leader who is not tribal. Honorable Tim is a leader who is organized, a mobilizer, and educated. Migosi Odinga kano yudo thuolo mar twak e romono nomedo gido iwach manyocha owacho kaloni ok owinjore tim siasa ma omondo kapok kinde yiero ochopo. Juzi nilienda kule Kisumu, nimekuta mtu ambaye alichaguliwa kama MCA. Yeye anatangaza ati mimi nataka kuwa mbunge. Mwaka mmoja nimepita hajafanya kazi kama MCA. Watu hawajaona. Nikamwambia kazi yako ya MCA nitakuuza wewe ukitaka kuwa mjumbe. Ngoja kwanza fanya kazi kama MCA mpaka 2006 uanze kampeni. Migosi Wanyonyi mane dhialo to ne okowuoyo e paro makamano kata kodoko ni Odinga nosunge ka jatelo ma ogeno ahinya kalore kod tije. Wakati ni sasa. Na nyinyi wenyewe mumeamua, sivyo? Yeye ni mtu ambaye anajua kazi yake. Yeye ni mtu kwanza amesoma vizuri, anajua mambo ya sheria, anajua mambo ya uchumi. Mtu kama huyu anaweza kufanya kazi kubwa zaidi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jachiwache lo sirikal Isaac Mwaura